Ajakarungu, mae dala. Erokamano. An Kennedy Oumo Ogalo, midendo gi nying maluongo ni Ken Jumbo Lweny. Erokamano. Bas nyakwar Mojong mondo mi ing'e ni gik mwakete e mbele wa giendi kata e nyimwa giendi ok gin gig tugo, gin ngolo. Chwade uru puch. Chwade uru puch. Yiego thum nego ketho gwenya kwana gi nyawadu kiew gi mitoko ng'ayo ma eteme nyar minyangoro wino rana. Omiyo mano ga ai ma eteme nyar minyangoro kare kwano luwo yo TDP. Arumo yege jengo duru go kiew gi mitoko ng'ayo nyar minyangoro koko. Udam. Kiew ga iro marongo gi dhok kibu nyagi kendo kiew go dete nyaka to kama kama. Wo! Kipadaro kiew go dungo matar tar ne timoro moro wang'e duongo komo kimo kanya. Nyong kimo kwa gi mire bura wego gi nyawanda mo nam kolambo kingora. Onyal nyuola. Asega dhi akalo homa bay iting'o mogo kinyi jameno igogane koluwo wang' ndara ikinyi guru kinyi yande rongo ironga dhi akalo dembo sudo urira dhi akalo nyani nyangon igora dhi anindo nyadiriyo to kinyi gugu kinyi yande suna igora neno jomo Tanganyika wakira dhi anindo yie kono ikinyi gora duogo Tanganyika kendo kora kalo kamageta Kaliri joko dero neno chunge wang'a yo jogo rito nyare minyangoro koko. To ka gire neno penjo nyare minyangoro, tembe kori dhiyo nyare minyangoro weu. Adembe joko dongo neno chunge wang' yo, jogo rito nyare minyako jogare tembe dhi. Karungu joko yango neno rito nyare minyangoro kararungi dhiyo luwo wang'a yo ng'ane kare dhi. To me uru mana winjo piny loka ya ya. Achungo thum gi siling. Tembe nyolamo e yo mokalo ne wago mbaka kendo ne wawuoyo kodi matut kendo malach e wi kit ngima mari kaka jangolo kata achiel kuom jongolo ma omi luor e piny Luo kaendi. Wanyalo wacho ni in achiel kuom jodudu ma sani koro odong' ma goyo dudu. Thoth jodudu sani endi koro onge, moko waparo ni Nyasaye nosekawo. O, ne wawuoyo mwachopo kar kend mari. To wach mane iweya godo, mane adhi kawuoro, en ni nitemo weche mag keny gi endi, to kend dhako ma oweyi, ikend ma oweyi, ikend ma oweyi. Bang'e Nyasaye nomiyi ng'etni ma koro idak godo nyaka sani. O en ang'o ma dine bed ni ne timore mane kelo wecho gi endi? Nikech e wecho ka wang'e ni weche ng'eny, nitie kata jasem. Jasem wawacho ni jasem fuyo kotenga. Gin agina gina kanyo. To samoro bende moko nitiere ma makosa wuok kuom dhako, makosa moko be nitie makosa wuok kuom dichuo. Minyalo wache miwachi. Ma ok inyal wacho kik iwachi. Erokamano Rabala. Ing'eyo ni Aketi thuolo. Iketa Mana thuolo. minyalo wacho. Erokamano. Ing'eyo ni dhako kowe wuoyi kosedhi to kiromo kode ipenje to koni ni ng'at cha macha ne ok anyal ok ng'at cha macha ne ok anyal dala. To wuoyi be wacho ni ni aina cha an nyan cha ne ok anyal dala. Koro ji ariyo gi ng'ato ne ok nyal dak gi ng'ato ng'ato ne ok nyal dak gi ng'ato. Ng'ato berore mana kien. To chak itang' ahinya ka koro an ema wacho ni giweya mokalo ariyo. Pod dang' awach mana ni maka ne ok anyal dago. Okay, achiel e thum ka ma dhi nyaka barua moro mabiro weyo ne joma nyalo goyo thum kata kaka an kata manyalo wer. E thum ka o, nyako mikawo po nono ni uromo kode e yo ma ok ikawe ka watni yot ne weyi kijathum. Nang'o? Ng'ama biro sironi. onge nikech achiel ok inyal go thum te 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 kinde duto miduogo mna dala. To gima dhako oluoro en dak oko. Adhi wagiro winjo ka chako wuoth kama to aluoro kama to aduogo atuch magi ka. Juma no te podi onge. Podi onge. Mano nyalo miyo odhi. Mano kelo wecho. Koro kanyo miyo en achiel kuom pek ma bende ng'ama tiyo tij thum nyaka bedgo. Nimar ibiro dhi, kawuono ne wan gi James Rabala Katembe, kiny wan ka Nyamgondho, Orucha wan God Kwero ka Jolejo, iti suda suda, kapok iduogo ng'ato nyalo seme kata onyalo semore ke inyalo seme kendi mami koro otim ang'o odhiyo kapok iduogo. Mano achiel. Kech ok ne chama gi monda mamiyo dang' awach ni ne gidhi. Midekre kata mar iko nyithindo to notimore kuom moro. Koro samoro ing'e ni dhano bende oluoro kamoro kidwa iko kata nyithindo adek to nyalo mi itim nade isudi. Koro mago achiel kuom gik mamiyo ne an, kaka an mago achiel kuom gik mamiyo monda nodhi. Iwinjo? Mago achiel kuom gik mamiyo monda nodhi. Moro ne dhi nikech midekre mar iko nyithindo. Akia ni en miluonge ni sasi, akia ni en miluonge nang'o. To moro bende dhi nikech koro idwa go thum ahinya. Idwa go thum ahinya. Koro ka in Nitie oko. Koro mano bende nyalo Koro miyo jasem yudo kamoro ony go. Oyudo kamoro. To kata ka ok ni ng'ato, iting'e ni nyaka iduog iwach ni ng'ato. To samoro en mana bedo ni no mane jasem. Bedo ni oko no mane jasem. Kamano. Erokamano. Erokamano. Bang'e no endo koro nyako mane koro ibedo godo ma koro un godo nyaka sani bang' maka kadhi maka tero sem oseriembo dhi. Iluonge ni ng'ato en nyar kae. Nyako ma koro wan go iluongo ni Lucy Auma. En nyar Wasiyo, en e min dalani. Kamano. Erokamano. Nyasaye ogwedhi kode gi nyithinde. Nyasaye ogwedha kode gi nyithindo auchiel. Gintie gi te. Gintie gi te. To mamoko mane dhi ka? Mamoko mane dhi cha nitie mane odhi gi nyathi. Mane waiko go nyithindo ariyo. Moro be wachako waiko go nyithindo be ariyo. Kamano kamano. Erokamano. Koro tho manego ji ni to bende oyang'o batha ndi. Oyang'o bathi. To thoro nego jogi. Joga ya. Emokelo ni Kamano. Midhiero mapek. E thum kaendi nitiere midhiero ma ng'ato kale. Kata ok thum, tich moro amora ma dhano timo mamiyo ng'ato bedo gi yuto. Nitiere midhiero mokale, kata pek mokale. Tembe mokale, machal mana gi nyingi no. Tembe mokale. Tem mang'eny mokale. Tem, In mage misekale, kata mage miseneno. Achiel, tem ni kamodhuro. Achiel kuomgi, kiwuok idhi piny ma ok pinyu. Piny ma ok pinyu. Ng'enyne iritowa mana goganda mimoro mabudhi kanyo. Te i oganda kanyo ji te. Kata dala ma intieno kata gweng' ma intieno nitie joma bende ok dwar jodalano kata ok dwar jogweng'. Ginyalo yie kata onyalo hero mondo oketh thumi no. To ma to e gima ne in e gi geno. Ne in gi geno ni ka awer ka kata ka go thum kama ber ka ang' nayud kaka dok dak. To janjore moro, omolo moro kata odiango moro biro ma make sure ni gini ema odwa ketho. Mano achiel kuom pek mantie sama isewuok ni idhi tiyo tiji no kamoro. Mano pek mantie mar tipo kabisa. En odwa mana oketh thum. En odwa mana okethe. Machielo, biro gi gima Nyasaye mochweyo. Iwinjo kigo ngero ni thum ma ndalowa kata koth kata kich ema nyalo ketho. Kich nyalo ketho ni thum kata koth, mano emomiyo okete kaka kech. Koth nyalo biro mere tipo, ma in be ni isewuok, gari mane in go be odhi odinone, mondo obi idonj kacha, otamore, koth ochwe, mi ninde pap, ma koro ok idhi donjo kama nonego itugie. Mano pek mantie. Pek machielo, nitiere kaka iwacho ni nitiere yien mag bilo kata mag yath. Wang'eyo kaka jaluo monyuol gi jaluo ma jarateng' ka, ni ng'ato nyalo pono it gini ma Chuogo duondi okethi, chuogo tiendi moro kata oket midekre moro kuomi. Walawore. Walawore ma ok wayiere. Ahinya ahinya ka ng'ato oneno kata kidwa wuok mabith motegno, onyalo timoni mago. Onyalo timoni tim moro mok Onyalo ber. timoni tim moro mok ber mamiyo ihero kata ok ihero koro nyaka ibed ni ok inyal timo tijno. Mago pek manitiere e thum ka. Ma wasebedo kwaneno. Machielo, iwuok idhi tich ochalo gi ma akwongo wacho cha. Koro idwa duogo ma ok iyudo gimoro maber ahinya maduog konyi. Ka ok iyudo gimoro maber ahinya maduog konyi. Duto to ber abera. To samoro kaka dwaro mar piny chalo, ok iyudo gimoro maber ahinya this week, week cha be. Koro ing'iyo ng'eyi, pod ichako ing'iyo ma joma lawo ji ka. To en ibin gi chuo ng'eya kamoro. Mamiyo koro kata tinde atiyo to Koro kata in ka chunyi nigi parruok moro. Chunyi nigi parruok moro. Machielo, inyalo yudo tuo. Inyalo yudo tuo e yore mopogore opogore ei thum ka. Dakie koyo mar kata ndalo 3 nyalo miyo iyud tuo. Ang' nang'adi kanyo matin, o kanyo waduoge mana bang' nyiri manok. Nyakwar Mojwang', wadwa ni wayue mana kuom nyiri manok, kata dakika achiel kende, kato waduogo mana kama iwinjo waweye godo ende. Mbaka ni endi pod dhi nyime kendo kete mana e Ramogi TV. Ing'eyo? Ni dani ni kanye? Baba ni kanye? Kushi, en ang'o momiyo in ok idwa winja? To ang'o momiyo in imiye geno maonge? Ok ber ka in iwachone ni wuon gi biro duogo kae. Koro an datim nade? Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en show ashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech Injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo mana e Ramogi TV. Bas, nyakwar Mojong' nang'isi ni wadhi duogo mana bang' dakika achiel kata bang' nyiri manok, dakika achiel orumo koro waduogo kaendi mar mondo mi wadhi nyime kod sigana mane wadhi godo nyime e wach jangolo Tembe Nyolambo. O aduogo iri ka wadhi nyime kod bakacha. O ikwano moko kuom midhiero to nitiere midhiero mogik mane iwuoye ma ukale mane iwacho ni samoro jomoko timbegi richo. Ng'ato nyalo chwoyi gi yath e weche mag thum gi endi nikech odwa mondo ibed piny mondo okali samoro en jathum wadu donge odwa mondo okali kata samoro odwa mondo mi ong'ik thumi ni e yo moro machielo mi iwacho en mane Ma temo wacho ni machielo ni ok chon niketo kata mana kiwanja kama koro ugo thum une e gine to samoro ia koma liet idhi kuma ng'ich. Asedhi nyaka Cheptiret yo Eldoret kocha, asedhi Kathiani. Inyalo a gi kit tuo moro ma anyalo luongo ni climatic change kata weather change mabede chal mar mabede kor ka lwasi. nikech nidhi kuma ok kori. Inyalo a gi tuono. Tuo machielo wathoro yudo kuom jowagi. Ka ok ing'eyo gima noteri. Josikad. Josikadgi. Ok ing'eyo gima noteri. In kiseyudo to koro ing'iyo kanyo nikech wan be iwacho ni giherowa. Anyalo ma were kanyo. Ma en adiera. Anyalo Onge ma were miriambo kanyo to kanyo. bochako gine. Koro kanyo bende pek nitie nikech inyalo ae gang'o? Gi tuo. Gi sindan moro mochuoyi mar kudho moro magalagala. Mano bende nitie. Koro mago gin pek manie iye kanyo kendo ma serious kabisa. Mago pek mantiere. Kamano. To lweny Bende unene thumuni. Lweny. Ai idhi gocho kamoro to lweny omuoch. Aparo wadga chieng' kanyo wiye mowil nachako gi wach koko mar lweny. Koko mar lweny. O jogo ok dwar mana jodalano, ito be geri ahera. To gidwa make sure ni jodalani ong'e ni gin ng'a gini. Joma noloso thumni. Koro gidwa ketho thumni mondo jogi ong'e wuoyigi. Donge in bosekethni? Kata ng'ato nigi saitande moago dalagi. Gilaro nyako. Gilaro nyako. Iwinjo. Ng'ato omadho nyasore mang'eny ma thumni ok owinji, en dhawe moneno. Ng'ato to bende o ini ema odwa nokethni, jodalani to boluor aluora. Koro giri ni ema odwa ketho. Koro dhawoni gima nitie. Sani kama koro dhawo bede ahinya. Aomo thum ma dalani, to kiseomo thum tikelo polise ni dwa rito thum. To raia neno polis ni rito thum. Raia dwa make sure ni polis ong'e no ng'a. To polis be dwa ni raia ong'e no ng'a. Thumi ema kethore. Thumi ema kethore. Koro magi pek manitiere ma waromogo sama wawuok wadhi timo gigi. Mago pek mantie wadhi Ema timo. bede. Yeah. Erokamano. Ber mage ma in iwuon kaka Tembe Nyolambo iseneno e thum? Ber mage ma thum osekeloni? Erokamano wadgi chieng'. Ber maseneno an kaka Tembe, achiel omiya ayudo kaka achiemo gi kaka adhi osiptal, gi kaka nyathi dhi sikul. Nade? Nakoni chien kucho ni ne an ng'ama nyalo mana wer noganda mathin e kama, to wanyiero anyiera to watieke gi kanyo, to wuorwa ma nakoni Jolawi cha noneno to tera od waya. Tok tera nolanda ne piny. Koselanda ne piny, koro piny ong'eya. And mae momiyo kata mana un kawuono koro biro. Koro chief moro man Kisii nyalo oma, tadhi awer kanyo, to ang' ayudo kaka joga chiemo gi kaka rwakora, gi kaka nyathi nyalo dhi sikul, nikech ayudo pesa e wer. Mano ber mantie. En gima nyalo rita, en gima orita ma kata kogik chieng' kanisa tayudo sadaka. To bende kata ka en achiel ewi 10 migolo, tayudo kaka golo mana e duonda ma Nyasaye ochweyago otimo nade? Omiya. Machielo, jathum, ka jathum maber, onego bed ni iyudo ber kata kowuok e kanisa. Nade? Ka kothi moro wer kata e kanisa, for example, nyara moro osechako wer e kanisa. Mano ikwano kaka ber. Ikwano kaka ber nikech en gima owuok kuomi, to nyathi be koro steady, ok onyal gine dhi koni gi koni, notho wuotho awuotha. Machielo, kata jowa matindo, ma magi ok mbesena. To ka kambi ni dhi maber, tikawogi titielogi kata giyie ni utiyo. Koro utiyo ka gin gi geno kendo gineno gima utimo ma ok githo wuotho awuotha, helu helu gi dholuo maduong'. Mano, mago beyo manie iye. Koro gin be giyudo kaka gindong'o matin. Gin be giyudo kaka gindong'o matin. Matin. Kamano. Mapogore gi ma, be nitiere mamoko? Mopogore gi makwanogi, mana ka wiya owil gi moro sani, to anyalo pod ang' paro. Nitie jomoko ma bende kaka jothumbe. Samoro iwuoyo kod to ni, omera dina tho mok aneno kama chalo kama kama. Thum nogola ma pok aidho winyo madhi e pinje maoko. Ma be nitie gima chalo kama? Mano nitiere. Nade? An, for example, thurwa ka wan gi nam, to ferry onge. Akwongo idho ferry Mombasa nikech wach thum. Thum omiyo nyono kuonde madongo dongo. Kuonde madongo dongo. Osemiyo omoso ng'at moro mowinjo kata e gaset, kata moneno e TV, kata mowinjo awinja kiwacho nyinge. Omoso kata mana Saitoti moro, omoso kata mana President Samoei Ruto moro. Koro osemiyo abudho gi jodito. Osetera nyaka e piny ma libamba. Asedhi Uganda, asedhi Tanzania, ma romo gi jachung' manochung' e Tanzania mane dwaro rais. Nadhi ma werne kama, ma mose mwachung', ma duogo gi currency ma kocha. Koro ka gik e boda, ting'e ni tar rik ya wilo, iwilo ni magalagala to imayi moko to ibiro abiro dhano. Bas, ok wabi dhi mabor ahinya kapok wabede wachapnie matin. Mule uru puch matin. Nyakwara Bala, adwa wache were osiepna moro ka. Osiepna ni nomiya adhi ateng'o noginga. Ing'e teng'o gi dhowa? Ang'eyo. Dhi e buru maduong'. En mano chulo na fare kadhi. To en be kodhi e teng'o to ji to dhi gi ruedhi madhok. En jowi emodhi okawe thim to odhi go e teng'o. Iluongo ni Ogile owadgi Oloo To Kisera. jowi noboyo nade? Ogile nokona ni kwargi moa Karabala nobolo piere e sino ka liech kalo to chuo liech to liech ogore piny to ka jope kiny kalo to ng'uono ne jope to jope kono owaka wabiro bedo dhogini. Ilere owadgi Oloo. Gatinga tinga kiwero gino owadgi Oloo na. Abanja abanja githiru ling mondo aweriwa. Ogile ogile iwero gino owadgi Oloo. Gadala dala gunga dala gitembe. Dala dala gunga ya mara kwanza eh. Gadala dala gunga ya mara pili eh. Gadala dala gunga ya mara tatu eh. Gunga dala dala gunga ya mara nne. Dala dala gunga ya mara tano. Gile gile kiwero gilo wagulo. Abanja abanja kiseru manyakwaro waka. Etinga etinga ogile manyakwaro kanda. Ogile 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 manyakwari nyamboli. Ang'o chieng' moro gokinyi king'ora kinyi koro gonyango. Sama wero gile kanyako kiweru gilo wagulo. Etinga etinga kiseru gimomiya goni thum. Ini chieng' tenga koto gile chieng' tenga koto. E chieng' tenga gido sime chieng' tenga gide. Wang'o chieng' tenga wa karabala chieng' tenga wa kae. Kata chieng' tenga jimba sisi chieng' tenga jimba. E chieng' tenga ginga ramugi chuo dhi oko ginga. Ogile kono teme gi dhoge nyolambo kawo fei dhiyo. Neka chuo miyo ramugi ogile nochulo na fea. To tinga tinga gisiru gimomiyo awerie ma. Wang'o chieng' tengo ginga ramugi chuo dhi oko ginga. Neka chuo ng'olo rwedhi rakula ang' otuchi gi jowi. Ng'ama jawo jowi gi minya ogile chieng' jowi chuo wiye. Jogile ng'olo jowi ka rwadhe rateng' mag joting'e. Omadho buga gi ndawa ogile tat wi tek ka. Ni ng'ano riwo buga gi ndawa rateng' chuny wi obare. Ng'ama madho njugu gi chiew ogile jambi tek ndi. Ni ng'ano riwo njugu gi chiew rateng' mag i omuore. Ang' okol tiende gi riwi ogile tat tiendi tek sa. Ni ng'ama koro tiende gi riwi ogile chieng' tiende orami. Omuonyo buta gi iwe ogile mag duondi orami. Ni ng'ano omuonyo buta gi iwe ogile chieng' duondi orami. Ng'ama seyo tembe gi nyako nyolambo kaw nyaka uwi. Oseyo tembe gi nyare rateng' kaw nyaka idhigo. Nwang'o tinga tinga onyalo nwang'o wach gulo. Jambo osiepna mang'ongo manyinge tinga. Apenji, ng'ani kolo tiende gi riwi. En ka kudho chuowe. To kolo tiende gi riwi. Rew mikuogo koga gwate. Emodhi adhiya dala to dhi owuodhro koro kologo ma tiende. To otwe otwe jowi gi minya. Ogawa agawa koro emodhigo e teng'o kar ng'olo rwath. En jowi mong'olo emodhigo koro okwadho ma jowi kama. Donge iwinjo ka joluo wacho ni e jowi. Ogile to nonwang'e nikech to jowi moluongo to jowi mariel madieri. E jowi. To jowi gawo gi minya koro dhi adhiya koro dhok barabara en emodong' koro teng'a teng'a kanyo. Jowi wang'e tindo niendi igawo gi minya. To gawa agawa to dhigo. Jowi mager malich ma bara mano ng'ano ne ng'ama lich. Ong'ama lich ahinya. Ng'ano ne ng'ama lich. Wang' moro story moro notimore ka wang' moro ne joma miyo ji dawa ya kulevya gi nobiro kama orite. To dhi oteme noketo ne soda gi makati. Jomodong' notho yweyo gi lem nonwang' ka ngima. To ng'ani iye tek tek mana. Jambi iye tek ndi. Ok omadho njugu gi chiewi to kimadho. Odagi tho. En pod entie. En odagi tho. To pod entie. Apenji ma ng'ama lich mano ng'ama gombo neno manade. Gilo war golo. Oh, wach moro ma koro watieko godo en ni e ngima masani Tembe Nyolamo nitiere jomosegombo bedo kaka in. Gisegombo bedo jothum kaka in. Kendo gisegombo bedo jothum man gi nying kaka in. Joma chalo kamaendi inyalo miyo puonj mane? Mondo ng'ato odonji e thum, ma ng'ato go thum, mabed kaka in, mabed gi kare kaka in. Nikech ok ochuno ni ji te nyalo go thum ma gibed gi keregi. Moko go thum to keregi lal alala kamano. Iyudo nogo thum ma raha olal kode, ma kata mana kendo, en ne ok okendo. Nodhi kamano. To samoro iyudo ka en wuoyi be mong'inyore wuod wigi ma jaber ahinya. To ochwe achweya kamano. En ang'o minyalo nyiso rawera masani madwaro mondo mi odonj e thum. Tinde wan gi rowere ma nyiri to gi rowere ma chuo. Nitiere chuo be madwa donjo e thum to nitie nyiri be madwa donjo e thum. Gidwa bedo go jothum. Tinde waneno ka tinde jo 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 joma sani gi o rowere masani miluongo ni Gen Zs gi gin eh, gin jogo ma kata mana thum gi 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 gigoyo nyiri gi chuo go thum gi te. Eh. Okay, namba achiel, thum ok owinjo mon ng'ato dhi e sikul. Mano gima duong' kabisa. Ng'ato ang'ata madwaro ni obed jathum maber, nyaka okwong odhi e sikul mong'e somo a bu kudu. Kaeto thum kopo ni en monyuoligo, to eto to kata kaka isomono, en aena kodi owuotho awuotha kodi. Koro ng'at madwa go thum maber odhi e sikul. Ng'at madwa go thum maber ong'e wach Nyasaye. Weche ariyogo emotelo ne gimoro amora ne ng'at madwa go thum mondo okonyre e ngimane. Nyaka idhi sikul, nyaka ing'e wach Nyasaye. An kata ineno na jadodo, an nyaka gi dodo mawerogo wend Nyasaye kata joga ma jo Kristo. E awero awera kamae dotani to kendo be kata kitimo nyasi moro momakore e kanisa tiluonga aluonga atimo. Achiel, mondo mi idhi sikul ing'e wach Nyasaye tiende ni imiyori luor iwuon. Mae puonj maduong' ni nyaka imiri luor. Miruok luor tiende nang'o? Sa asaya miwuok idhi menyo, idhi menyo mondo idog go kama idakie. Koro gima duong' ni gimiyudo e thum, kel tigurgo misingi dala kama idakie kata kumonyuolie. To mano biro timore kimiyori luor, ing'e Nyasaye, idhi e sikul. Mano biro timore. Bed ng'ama ohero dhi manyo gimoro mondo ikel dala. Kik idhi many gimoro mondo imigo ji mor e pap. Bed ng'ama ohero dhi manyo gimoro mondo ikel dala, eka ibiro bedo jathum ma maridadi. Kelo gimoro dala dhi miyo igero dalani gi kothi ma Nyasaye omiyi. Nikech ing'eyo kuma gintie, ing'eyo kuma nyiwegie. Koro ma dhi miyo ibiro gerogi to in be ibiro gerori. Ing'e ni kisegerogi to in be igerori. Koro an gima awacho maduong' ni miri luor. Koro gima iyudo oko, kel dala. Kapok igero dalani, kel dalau. Kinyalo pidho go jonyuolni, pidh go jonyuolni. Mano wach maduong'. O nyithindo ma nyiri gi machuo goyo thum mana kaka iwachono. To thum pesa nitie, kendo en emong'eny ma kata an madwero ni adwaro mana pesa. En emong'eny. To thum pesa kawo kinde matin. Koro kisedonje kata kobed thum pesa aulo go niya, mimanyogo mana ngima to ok noa e gundu. To kata kisedonje, nikech kata mana bedo pastor ne ok oa e gund jomoko. Ok inyal ng'eyo nikech wach Nyasaye chon ne waonge go tung kucho. Koro samoro noa me gundu to ok inyal ng'eyo. Koro kata kisedhi midonje, eri idhi manyo pesa. Achiel, gik mimadho maroko wich, mane ok onyuoligo mane ok iwuoge obanga meru chieng' mane ibiro, werigo. Gidhi ketho ang'o? Gidhi ketho thum. Gik mimadho maroko paro, werigo. Ero kama koko timore koko manono, aiye. Kisetieko, rieri tir. Ka en kama ok inyal dok thuru, ni iko kama idhi ninde. Dhi nind kanyo kitieko, dog dala. Ka nitie show machielo midhiye, dhiye. Magi gin puonj ma aneno ni ber mondo joma nyalo go thum bang'a okaw. Chiwo luor ne in iwuon, chiwo luor ne dak mari gi jogeni, chiwo luor nyaka ne sirikal marito piny, miyo ibiro bedo dhano e kindeni mag dak kapod igo thumini. Koro machielo, be in osiep jowadu, koso in janyiego madwaro mana ni kar jowadgi kik dhi maber. Kata ka yudo ni inda ne biro budho gweng'wa ka, abudha abudha inda ambe gi kwe, kiny inda bo budha ma gi kwe. Eka de wachom yo. Koro magi gin puonj ma ng'ama dwa donjo e thum, magi gik manyalo nyise. Ong'e Nyasaye, oluor jo sirikal marito piny, oluorre owuon, iwinjo. Ong'e back home, ong'e dala. Ni kasedhi amenyo, dadog dala nade. Nitie gima chielo ka, kaka idak sama itimo thum. Well, owinjore adag Migori, kata Nyandiwa, kata Siaya, e kamoro machalo town center kata mana gine kamano. Mano ber. Kanyo ber idagie. Nikech samoro ajuoga oko miduong' ahinya e gweng'gi. Kwadhi kodi Siaya to joma budha nyalo bedo mang'eny to kaluo ka an gweng'wa ka to ging'iyo koda ma ok nyathi ng'ane cha. Koro dhi adhiya kuro to gik miyudo Siaya kel ka. Adhi adaga adaga Nairobi to gik mayudo Nairobi akel ka. Ibed ja Kisuma. Modhi mana Omo. Mano e mago e puonj manyalo wacho ne joma dwa donjo e thum bang'a. Erokamano. Nyakoro Ng'onyo apani winjo luor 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 nyadipar. Achiel, luoro Nyasaye chakruok mar rieko, luor Nyasaye gi yore te mondo ibed jathum maber manyalo biro bedo gi yuto, manyalo biro konyo kare, ma kare nyalo biro riere kendo nyalo bedo kare, luor Nyasaye mokwongo. Mar ariyo, luor odi, luor odi. E sama iluoro odi ni kapok iluoro odi, luor jonyuolni. Mi jonyuolni luor mowinjore. Kato luor odi, luor odi tiende niya, tim gik moko mobidhore moluwore gi yore mag dak, we bedo ng'at mo matimbe gi timbe machienglo kata timbe moko maonge luor. Mopogore gi mano, iwinjo luor nyaka jogweng'. Jogweng' go be mi luor kaka nyalore. Koro kitimo kiketo luor kama, kata mana jothum wetegi be nyaka imi luor. Jothum wetegi be nyaka imi luor. Magi te kitimo, tibiro bedo jathum maber malich mokalo. An koro anyalo wacho ni koro thotinda, adongo adonga arom gi nera. Wabutore juma manyien mabiro bedo gi chenro machal kod maendi, nikech ma kelonu chenro ni kaka pile. En an James Rabala, inyalo luongo ni Kwase Rajabu Owadga Chieng'. Koro miwauru puch. Koro wamiel amiela kamano. Miwa miya puch, wamiel amiela kamano. Yore amesa, nyawari ng'ama ber amesa, yore amesa, japuonj ng'ama ber. Pero yore amesa, nyawari ng'ama ber. Amesa. Pero yore amesa, japuonj oingo ji. Pero yore okebe, dona chuok. Yore okebe, japuonj oingo ji. Adero keu kanyido to to ino kigi ji. Pero yore amesa, janangoro muwe. Amesa. Chieng' moro achiel e dala japuonj onima u. Amesa. Chieng' moro kono tembe temba dwaro we. An bende aduoko amesa japuonj tera mos. Ter mos omino gwanga chieng' adoni thum. Thum achako nina tero ma thum agole go. Pero yore amesa japuonj ng'ama ber. Pero yore amesa japuonj ng'ama ber. Adero keu kanyido to to ino kegi ji. Aderi ber omino gwanga ng'ama gone thum. Nene chieng' moro luongo wuon tembo dwara o. Pacho paro chuny gonyo jawer achunga dhi. Chieng' moro kono were tendi dwaro ang'o. Gini dwaro ni e dala jawer amite. Pero yore amesa japuonj ng'ama ber. Pero yore amesa japuonj ng'ama ber. Chieng' mar ariyo e dala japuonj oluonga gi. An akida chaka dhi kouma paro chwanyana. Chieng' moro kono tembe iwinjo ni dwaro ang'o. Gini dwaro ni e dala jawer ikaw ang'o. Obed dhiang' ma ji pidho mano en ing'o. Koth diel ma ji pidho mago en ing'o. Makata guku ma ji pidho janang'o pidho guo. Nyithi sikul ma ji puonjo japuonj opuonjogi. Kuth ruoth ma ji nyuolo nyawaro nyuolo ruoth. Yore amesa japuonj ng'ama ber. Yore amesa japuonj ng'ama ber. Chieng' mar adek again japuonj achak adhi. Chieng' moro kono were temba luongi yo. Pacho farideni na wara mita chunga dhi. Kech chiemo mar ang'ongo janang'o luongo ya. Gorogoro dina abiriyo jawer ati.